Atamalo 60 mar jotuo mag kansa tieko okumba margi mar thieth mar SHA kapok higa orumo. Gino makoro riwruok ma kedo ne ratiro mag jotuo kansa Kenko dwaro mondo mi oloki. Jotelo mag riwruogno mane ochopo e nyim komiti mar thieth e od bura koni gin gi kwan ma jotuo mag kansa mamedore mokalo ka nengo mar thieth bende owinjore oket manyalo konyo jotuogo. Lipot masani yango ni higa ka higa jotuo mag kansa 29,000 wito ngimagi ka 44,700 to yudo tuo ni higa ka higa. Judith Omondi nigi ler mathoth. Ma ne ng'anyo mar jotuo mag kansa mane obagie chak dwe mar 10 higa ni kane gisundo piny owacho mondo mi obug agulu mar SHA e thieth mar tuo mar kansa. Wagonjwa wanakufa huko nje, tunaumia. E ng'anyo ni ne gichwalo ng'ur maggi ne migawo mar thieth, okumba mar thieth mar SHA kaachiel kod od bura. Kawuono jotuo gi kokalo kuom riwruok makelo gi kanyakla Kenya Network of Cancer Organization ne ochopo e nyim komiti mar thieth e od bura mar chwalo ng'ur maggi. E nyim komiti ni, riwruok mar Kenko kokalo kuom direkta margi maduong' oyango ni ma ohewo atamalo 60 mar jotuo mag kansa chandore ne chulo nengo mar thieth kapok higa orumo. Atamalo 35 tieko omenda ni e dweche 3 ma okuongo mag higa ka atamalo 13 to weyo thieth chutho nikech ofuko gi otuo. So when the coffers are empty for primary healthcare fund, when the coffers are empty for ECCIF fund, that is the reason why the facilities are grappling, because the facilities will keep taking you round and round and round. So as a patient, you think at the back of your mind that you should be accessing the 150,000 Kenya shillings, but it is not there. So the coffers should match the document of UHC. Report Makenko chwalo e od bura bende koni anyuola mag jotuo mag kansa osedonjo e chan kaluwore ni mondo iket jatuo mar kansa mangima higa achiel kende nyaka ikri mar bedo kod maromo milion 3.8. There is some lining, silver lining, that we all know the problem, and you have identified the problem. I think this committee, therefore, its task is to work with you, work with the ministry, and you have also realized that the bigger issue is where the service delivery is taking place, whether it is public hospitals or private hospitals. And there are two areas where people do not have information. The public don't have information, the service providers don't have information. Higa ka higa maromo jotuo 29,000 wito ngimagi e pacho ka nikech tuo mar kansa, ka joma yudo tuo ni higa ka higa to romo 44,700. E okumba manyien mar SHA, jatuo mar kansa ni kod maromo 300 e okang' ma okuongo mar thieth e agulu mar SHIF, ka ne tuoche matama ma iketo e bwo emergency, chronic and critical illness fund, imedo gi maromo shillings 150 higa ka higa ne ot ka ot. Judith Omondi, Ramogi.